Oya orenya kwa Ramogi Joan kamora mora maintie kenu machiegni chenro ni mar Ruu Piny odiochiengni makawuono Mach ang'wen tarik 14 higa mar 2022 ka en saa 12 mar okinyi wakelo ni chenro ni mar Ruu Piny ka intiere North Sakwa Ward, South Sakwa Ward iyudo wa yo machalo nade nyakwa Ramogi Joan indra rieda koso intie gwenge mag Alego Usonga wantiere kod duoko machalo kamagi chenro ni mar Ruu Piny nikech ka wantiere ka wami weche machalo koda mano okinyi makawuono gimoko mathoth madhi timore odiochieng' makawuono machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Oyawore nyakwa Ramogi Joan kamoro amora ma intiere ageno ni Ruoth Nyasaye oyaw ni piny e yo makare kendo isechung' malo kendo ikori mar tudri kodwa e chenro ni machakore sani saa 12 mar okinyi nyaka mol kanyo saa 5 mar onyango machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyakwa Ramogi Joan kamoro amora mintiere en okinyi maber bende piny Kenya welo mag duond buche pod dhi nyime kor gwenge mopogore opogore odiochieng' manyoro welo nitimo e kaunti ma Siaya mano welo mar duond bura mar ODM mar UDA bende chakro odiochieng' makawuono ka bende ODM bende tero welo margi mar duond od buche odiochieng' makawuono gitero welo magi e kaunti ma Homa Bay machiegni chenro makama nyinga Sharon Ong'ao. Sharon Joyce oyawore uri Oyawore chiemo ber Joyce ana chiwo maber kawuono Nyasaye oyawonwa piny gi koth oyawe gi koth iwacho ni koth en gweth matiende ni wan osegwedhwa gokinyi koth obilowa matin kwa biro ka to mano gweth maduong'. Mana kamano Sharon ibe yude kawuono ai kendo njawa koth no njawa karibu kata mna Sudan koro bed kata mna mang'eny kata kamano tuto ko bedo mang'eny tut pod otuo bende iwacho ga kaka pile ni koth wuon chiemo achiew makare koth ka chwe to polo mor. Ambena mor achiew maber kama wuge koth okochwe Ramogi koth Nairobi Ramogi koth Nairobi nawacho mana ni to ntiere midhiero momako ji kopogore kod weche mag welo matimore e gwenge mag Kaluo kendo mayudie machako kawuono wach mamako dhoga ni mauta pod theko nyoro nitie jok mokawo seche 4 karito mondo okaw mafuta mar 1,000 nikech kikawo okieni kawo moingo 1,000 nikech jowadu bende toki onego bed ni kawo matiende ni pime ne kila ng'ato kowuok kanyo to kila ng'ato wuogi ma ng'ato ka ng'ato nyaka wuog mana gi mare ting'ena 1,000 ne nyamburko mano lita matin nikech ing'eni lita ka en 134 Nairobi mano kigoge kata mna ki divide gi 1,000 mano lita matin kabisa masa moro ng'ato dhi godo ka goko nane ito lita serumo chako duogo iwacho ni wuok e petrol ikawo seche 4 mondo midonji kichopo iketonegi mar 1,000 no kiwuok mana oko ni chakiromo gi jam machielo kiduogo to par ni seche 4 mipango line no bende pange pod gia ni on manyiso ni pod mafuta mudho ka koro en wach matek ne Ramogi Joan kata kanyo bende aneno jatelo mar Rubis bende aneno ka koro nosebedo deported mano managing director mar gano kilonge ni Jean Christian Begaron odwoke e pinygi odwoke e pinygi gi thuon ngije weche mosebedo ka timore ma opogore opogore jok wacho ni degno ni holding jogi kana modhi girito mondo piny owacho landa nengo manyien mag modhi mana ngino odiochieng' makawuono kata odiochieng' makiny kawuono tarik 14 kata tarik 15 ka wadhi to nengo manyien mag modhi moting'o nyaka mano mar mafuta mar taya kachiel kuom mano mag diesel kachiel kod petrol en geno marwa ni ywak jopiny dhi winji kata kamano mage moko kuom weche mabende wabiro ng'iyo e nonro mar gazeta to nyakwa Ramogi Joan ka odiochieng' makawuono podi wabiro mana medo twak e wechego mag welo kaluwore ni odiochieng' makawuono welo mag duond bura mar ODM itero e kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro ne waneno ka welo makamago timore e kaunti ma Siaya kendo e wechewa manyien ma okinyi makawuono mabende biro kelni kod Sharon Ong'ao obiro leronwa moko kuom jogo mabende noyombo e kombe mopogore opogore mabende notime welo e kaunti ma Siaya kawuono wadhi goyo tach e kaunti ma Homa Bay kacha kaachiel kod e kor gwenge ma pacho kae mano moriwo nyaka e kaunti ma Uasin Gishu kama odhi kelo ni achiel kachiel kaka welo mag UDA timore kono. Mana kamano nyakwa Ramogi Joan magi kod mathoth idhi mana yudogi e chenro ni mar Ruu Piny bende kochako sani saa 12 nyaka saa 5 mar onyango mana mondo miwakoni odiochieng' makawuono kwasetieko weche manyien mano nonro mag gaset kachiel koda twak mokwongo wadhi bedo kanyo ka wanono mana weche manotimore welo manotimore aluora mar piny Kenya mag duond buche mopogore opogore ka warango kanyo mar ODM wan gi mano mar ANC gi wan mano mar Wiper manotimore e dhowadh nam chumbi mane kaunti no ma Mombasa kete mana kae nikech bende inyalo yudo achiel kachiel kata e Facebook marwa mar Ramogi TV @Ramogi TV KE
Benya kora mga juang parno odiochieng' ma kawuono ken chieng' tich ang'wen wantiere koda chenro mar pok opogore. Chenro ma bende chako saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Okinyi ma kawuono ing'i TV mar Ramogi mar mondo mi ine kit pok ma bende wadhi keloni. Kok kamano med tudori kodwa, ioronwa nyingi kama bende iwuoke kanyakla koda ote ma bende intiere godo. Tudri koda e mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'ao. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajuang, an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Odur, Twitter handle at Joyce Odur _ Wamed mana wacho kama ine Ramogi TV kinyi ma kawuono ka intiere piny mane yudo wa kentie kaunti mage nikech mago duto katimore wan kama na mondo mi wakelni weche go kaka gibiro. Tudri koda at Cleophas Roche Facebook, Twitter kacha kod Instagram maga kaiti yudo kacha Ramogi TV, Twitter, YouTube kacha bende boydo at Ramogi TV. De kacha subscribe ti follower e kunde tudu kwa duto mag Ramogi TV. Machiegni nikech ma en Ruu Piny. Waidi thuond weche mokwongo. Because of the crisis of fuel, we are unable to do our duties regularly. So we are asking the government to come in and help us. We call upon our brothers and sisters and all Nyando electorates to come on board and go against anybody that will come with a direct ticket. Mana kama nyakwara Ramogi Ajuang machiegni e weche manyien, nyinga Sharon Ong'ao. Par ni nyakwara Ramogi Ajuang welo mag duond od buche dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore e pachoka. Odiochieng' manyoro duond bura mar ODM notero welo magi e kaunti ma Siaya. Katika mano odiochieng' manyoro ka bende welo makamano notimre, duoko makamano noduogo modeko ka bende magi e jogo ma bende nowal koda jokanyo mag duond od bura mar ODM mantiere e kaunti ma Siaya. Samuel Atandi noyudo otiko no mabende mar ODM ka bende odhi laro godo kar od bura ma Alego Usonga. Elisha Odhiambo bende nomiyo otiko mabende odhi laro godo kar od bura ma Gema. Gideon Ochanda dhi laro kar od bura ma Gem gi otiko mar ODM. Gideon Ochanda dhi laro kar od bura ma Bondo gi otiko mar ODM. Christine Ombaka mano mar Women Rep. Bende jogo mabende nochune gi otiko manyalodia oriwo ka seneta masani ma Siaya mano James Orengo mabende nochiuno otiko makamano ka bende odhi laro godo kom mar governor. Otiko machielo mabende nochiwe yor nyalodia otingo mar Senate mabende nochiune Oburu Oginga. Bende pia Wandai bende nochiune otiko manyalodia kodhi laro godo kar od bura ma Ugunja. Otiende Amolo nomiye otiko manyalodia bende odhi laro godo kar od bura ma Rarieda. Bende nitiere wards mopogore opogore, abiro somo moko kuom wards mabende no oyudo otiko odiochieng' manyoro mano bang' welo mabende notimnegi mar laro godo otiko mar ODM. Abiro chako gi ward mar Bondo, mano Bondo constituency, kama ntiere Joseph Bismarck Olango Otieno, mabende no yudo otiko mar Central Sakwa ward. Oliver Otieno Arika no yier kaka North Sakwa ward, gine mabende gibro kao otiko mag wards makamagi mag ODM, e nyimi yiero maduonga mabiro. Edwin Otieno Odhiambo South Sakwa ward, John Ombewa Gari West Sakwa ward, Willis Okoth Ochieng West Imbo ward, Francis Otieno Otiato mano Imbo East ward. Bende nitiere Magalengo Usonga constituencies ward winners mago joloch e ward ma Alengo Usonga mano tingo David Omondi Reagan Central Alego ward, Vincent Otieno Odawa North Alego ward, James Obiero Otari mano Sea Township ward, Scholastica Anyango Madowo South East Alego, Sylvester Otieno Madialo Usonga ward, Felix Ouma Okumu West Alego ward. Nyakwara Ramogi Ajuang mago mana moko kuom nyinge kata na joloch mabende no timne gi yiero
odiochieng' manyoro ka bende gine ma bende ne giyudo otiko mar duond od bura mar ODM ka bende giikore yo makoni kod kocha mar dhi laro kombe mopogore opogore. Parno odiochieng' ma kawuono duond bura mar ODM tero kata welo mag-gi e kaunti ma Homa Bay. Bende biro bedo kod reporters magwa e kaunti ma Homa Bay ma bende biro bedo ka kelonwa chal mar welo e kaunti no. Parni duond bura mar UDA bende welo margi odiochieng' ma kawuono. Kata kamano welo margi en mar odiochieng' achiel. Bende obiro keloni kaka welo makamano dhi ka bende wantiere kod reporter marwa Crispin Owino ma bende nitiere e kaunti ma Uasin Gishu. Obiro bedo konyisowa kaka welo mag UDA biro bedo e kaunti ma Uasin Gishu. Kopogre gi manya kora mga juang bende wang'eni wantiere koda midhiero mar mo e pacho kaendi ka bende duol mochung' ne tayo nengo modhi mag nyamburko koda teko stima EPRA odiochieng' ma kawuono gibiro lando nengo mag modhigo ma bende osebedo ka ok yot yudo e gwenge ma pacho ka kuom jumbe malaro 2. Jous modhigo likore ni osebedo ka pando modhi mondo gichak uso e nengo mamalo ma bende igeno ni ibiro land ayanga odiochieng' ma kawuono. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, piny owacho osechako kawo okang' ne moko kuom wegi kembe ma bende opando modhigo. Mosebet manok ahinya ema nitie chiegni lita milion 140 ma opogore e thoth kuonde ma iuse mwandugo ma kwan gi sani romo 4,270 e pacho ka ma pod otuo kendo duoko jonyiewo karao kuondego. Nok mar mauta bende koro osemedo choro nengo mar ngima malo kendo riwruok mar weg nyamburko mating'o osigo koro wacho ni ka omed nengono kiny to nengo mag dhi wuoth pod dhi medo mana idho. En wuoro mar ohala ma koro dhi medo kelo lal ne piny owacho ma choko omenda mang'eny e yor osuru kowuok e ohala mar modhigo to kod lwar mar yuto mag oganda mathoth ma nyaka ti kod modhigo e jiwo yuto margi. Ta adwana par ne jo ohala gi nyaka ging'e ni jok ma gidwa ni gitiekgi, jok ma gidwaro ni gima pesa mondo dong' nono gi emosebedo ka omiyo ohendnigigo dhi mbele momiyo osebedo ka gichulo kata msara jotije. Liekore ni piny owacho koro osechako golo koke ne moko kuom kembego madongo kama jotendgi koro ikawo negi okang' mager kaka jogo mathiro chumi mar Kenya. Maling'ling' ma wayudo bende lieko ni dhi chak duok mauta ma giyudo chien ka bende kambi mar National Oil ma en mar piny owacho ibiro jiw mondo bed kod bede mathoth kendo ne ni Kenya ok olwar e midhiero machalo ma oseneno dweni. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya maneno reporter marwa Edwin Okoth. Kwa dhi nyime ni wege nyamburko koda piko koro ng'ado tong' kendo dhi nyaka e pim libamba mar Tanzania ka gimanyo mauta mar petrol e seche manok mar mafuta koro pod okwako pacho kae. Reporter marwa ma Migori Jojuma nigi lerno. Nok mar mo ma petrol koro pod okwako kaunti ni ma Migori kendo ganda pod yudo pek e yorego mag wuoth. Koro osechuno thoth joriemb boda kaachiel kod nyamburko mondo koro dhi nyaka pinyno mar Tanzania kama nyaka sani ginyayude moni. Chunowa ni mondo mi koro wawuoth gi vibuche ma be keto ngimawa e andaki ka waringo gi vibuche ka wadhi e pinje malibamba kaka Tanzania kuma wadhi wago e fuel. Kucho ka wadhi go fuel mokwongo ni kiaka kidhi nyaka kocha itiyo gi transport 150 dhi gi duogo mani setiyo gi 300 to kucho jo fuel lita achiel en 130 mano lita achiel kocha. Koro yudo ka wantiere gi shida seriously kendo gini odhi okelo wach moro ni koro kiwuotho kata lak ndara tiyudo kiuso fuel ma kopo ni ng'at moro mafuong'o kata iro mar ndawa okalo but jogi to jo Migori owang' te. Joriemb nyamburko gi kaachiel kod boda wacho ne gidhi nyaka bumano mar Tarime e pinyno mar Tanzania ma bende yudore kilomita 15 kawuok e tong' mar piny Kenya kod Tanzania kama nyaka sani Kenya nyie moni mar petrol. Wadhi nyaka Sirare samori kawo gari en siling 150. Kichope boda ng'ami oro Tarime be dhi dwaro kendo siling 200. Mondo duogi michaki duog Migori ka idhi do ni tiyo gi pesa moingo fuel midhi goyo. Seche ma koro fuel onge, yawa tich be koro onge. Kinyalo go bei ne customer ni mondo bei manyocha otiyo ga go opogore. Tiyudo ka koro giweyi. Midhiero machal kod mae okonyo ma joriemb boda kod nyamburko mantie wala ne sekta no mar wuoth to kata mano gana moko e kaunti ma Migori. Ere kaka wanyalo we jowa chandore ka to mafuta pod dhi e pinje ma oko to commission ni nena koro wanyalo kawo thuolo ni mar nyiso president marwa ma luor kabisa His Excellency
President Uhuru Kenyatta and the Right Honorable Prime Minister kamora mora maginyalo winjwa kaka jomatindo ni ka giyie gikawe okang' to walk into the Energy and Petroleum Regulatory Authority mondo migi penji gie niya kare en wach mane madhi mbele gikawe kata independent body mok jogo kende manyalo audit gik matimore commission kata beni joriemb boda ikachiel mag nyamburko koro nitie kod thuolo madhi e pinyno mar Tanzania mondo koro giyud petrol koro pod gikale midhiero mopogore ka kwayo mar gima duong' en ni mondo koro piny owacho koro donjre mondo koro petrol obed morome pacho kae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Joan kwa dhi nyime kod midhiero mikelo kod nok mar mafuta. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama nok mar mafuta medo jimbore e kaunti ma Homa Bay ka sani loche mating'o mwandu mag gedo kod osike thothgi okwamo e boma ma Homa Bay kaluwore gi nok mar mauta mar petrol. Boma ma Homa Bay ni kod tesende mag logomo ma oingo 30 to sani ariyo kende ema mafuta yudore e nengo mani malo mokalo. Riwruog derepe mag loche mong'ere ni Homa Bay Town Lorry Transporters Sacco yuago lal maduong' masani giyudo nyaka ne nengo mar mafuta bed kramna ka onge chakre dweche kramna jumbe adek mokalo e county no. Gikone lochego nokwamo nikech mafuta ok yudre e yo mayot. Because of the crisis of fuel, we are unable to do our duties regularly. So we are asking the government to come in and help us because the prices of the commodities are going up. That's why we are crying for the government to come in and help us. Kuna shida mambo ya fuel 1 liter nakuja 65 per liter diesel. Petrol ni 220 liters. Sasa nataka waomba baba Raila Amolo Odinga usaidie wa Kenya mambo ya fuel. Kulingana na hii uhaba kwa saizi watu wetu wote hawezi enda kazi juu bei iko juu, makastoma hawezi kuja na mafuta yenyewe haiko. Hiyo ndio shida tunaye. Sasa tunaomba serikali arudishe bei chini ili tupate vile tunaweza kupata our daily bread. Nyakora Juang mano pauda en wach mar riyo mar mauta mabende pod okwako gwenge mopogore pachoka. En geno marwa ni odiochieng' makawuono duol mar EPRA bende geno ni biro chiwo nengo manyien odiochieng' makawuono. Ponono ni mafuta bro idho kata oyo. Kopogore gi nok mar mauta wadhi nyime gi weche manyien kama bende bad migao mochung' ne tayo wuodhe mag ndege KCAA koro golo siem mager ne weg kalapapla kod jogo mariembo gi mondo gibed motang' kaka ndeko go itiyogo mondo gigeng'e hinyruok ma bende ginyalo kelo ne oganda. Kaka Edwin Okoth leronwa, siem mar bad migao no biro e seche makoro josiasa moko tiyo kod kalapapla e campaign. En ndalo siasa. Ndalo mayamo thoro dich kod kalapapla mafuyo koni gi koni, ka josiasa temo mondo giyuore romo mang'eny kendo kuonde mopogore. Ng'eny oganda mayuore romogo thoro bed kod ilo mar neno jotelo kendo chopo but ndekego. Okang' makoro duol mochung' ne tayo wuodhe mag ndeke KCAA wacho ni medo ketogi machiegni kod midhiero. Jata tije mar KCAA Gilbert Kibe koro wacho ni okang' ibiro kaw ne weg ndekego ma ok oket arita maber mondo jopiny kik chwalre machiegni kodgi seche ma gipiyo kod seche ma gigwelo. KCAA bende wacho ni oganda nyaka bed mita 30 mabor kod kalapapla kendo nyaka gibed motang' ka gichwalore machiegni kod kalapapla. Ne jogo mariembo kalapapla bende kore kwayo ni nyaka gipi kilomita 3 mabor kod kama oganda ochokore, kama KCAA bende dwaro jogo machopo e romo kod kalapapla mondo ne ni ok giwuok kod oganda ka gichung' but kalapapla go. Jogo ma ok biluwo chikego ibiro kawnegi okang' e bwo chik ka oriwo mayo gi lesen mag tich kod fwai mag omenda maromo $2 milion. Jopiny bende koro ikwayo mondo kaw tipo mar kaka ndekego piyo kendo gior ne KCAA e yor mbui kama gineno ka joriemb kalapapla ok luw chikego kendo piyo e yo manyalo hinyo ngima mag oganda mayuore romogo.
Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi nyime ni doho ma Eldoret to weyo thuolo achije 15 ma itudo kod monj kalapapla mar Raila Odinga chak dweni. Achije go ne owe kaluwore ni ne onge neno moromo tudogi kod ketho makamano. Katika mano jomin buche olero ni gin kod neno moromo tudo achije go mong'ere kaka Abdenego Kiptanui kanyakla kod Kenneth Kipkosgei kod monjno. Ojende moko ne omonjo kalapapla mane oting'o Raila Odinga e gweng' ma Cabernet kane owa e liend jaduong' Jackson Kibor. Kodhi nyime gi wach mag nominations kata welo mag duond buche ma bende notimo e kaunti ma Siaya. Duond bura mar ODM notimo margi odiochieng' manyoro e kaunti ma Siaya, kama bende gisani oganda magin johera kod jokanyo mag duond bura mar ODM ne ochopo kar romgi kuonde luto ombulu mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Welo makamago ne otim e kombe mag wards, kombe mag ute bura mag Bondo, Game kod Alego Usonga. Chenro no mane ochano ni itimore e yo manyasani mar Masinde ne obedo gi ng'ur makoni kod kocha. Achiel kuom ywak makamago ne en pek mar yudo ofungu kata password mar yawo Masindego. Wachana bende kaka mochung' awuothane i sub counties mondo check ane to weche mawachre ni kare. To ka chopo Bondo Township Primary School tayudo ni onge thuolo, to makosa manwang'o mokwongo ogolo kendo kitno oyiena ma yiero MCA madwaro. Mana makosa ma ok onego bedie nikech onego bed ni kaketo kitambulisho mara to nyisa na ok an member ma that polling station. Women wakisimama hakuna justice. Women wakisimama hakuna justice. They said something they did in 2017. I won't accept the result. Myself, Sakwa. I won't accept. I won't accept this result of South Sakwa. Other places people are voting. Why Burlo? Why not here? We need justice as women. Wamama high! Wamama high! We need justice. Yes. Free, fair, and Nakwaramuga juang mano na welo mabende notimo odiochieng' manyoro e kaunti ma Siaya, ka bende mana chiel kuom jokanyo mabende nochopo kanyo ka bende nolaro kom od bura moro mane kaunti ma Siaya. Kopogre koda kaunti ma Siaya odhi nyaka e kaunti ma Homa Bay, kama bende welo mag ODM odiochieng' makawuono itero e kaunti ma Homa Bay. Oganda ma johera mag ODM e gwenge ma Homa Bay kaunti bende rito gi leyo ng'eyo kaka odiochieng' makawuono idhi bag welo mar ODM e kaunti no. Chenro mar welo makamano ochane ne kombe mamoko koriwo mag MCA, Women Rep kod kuonde chung' ute bura ariyo magin Ndhiwa kod Karachuonyo. Kom gavana nyocha osechiwo tiko manyalodia ne Gladys Wanga. To dine be ni ODM bedo fair de gi nyiso ji chon mondo kik ji campaign, mondo kik ng'ato keth pesa ne, ng'ato resign we tich, mondo mi giyier jok ma giyiero go, joma ne dwar siasa go ne yiero party ma ginyalo dhiko. To sama wuoye kodine ji osetiyo gi pesa, nitie joma ose campaign higni ariyo. Higa ariyo ka giwuotho, ka gipogo, ka gitiyo gi mwandugi ma gi resign ma giwe tich. En gima lit ka koro gik sama koro ni ji rodhi e debe nikech wahero party mar ODM, to koro iwinjo ni ji oromo ni consensus. En consensus mane michuno gi thuon gi gima ji ok dwar. Kata sani nomination en kiny tich ang'wen. To ikruok maber onge ground. Ok wang'e gima dhi timore kiny, inyiso ne bede e simu tablet moro, wakia joma gisekete tablet go kata picha joma idhi gogo ji ok kaka chalo. Nikech gigi gisebedo ka gitimo yierogi to gichwanyo jopiny. Kaka sani inyisowa ni kiny itimo yiero to pok giwuok oko ma ginyisowa ni kiny itimo yiero e yo machalo nade. Nikech awinjo sani ni polling stations oriw kaka an ang'ama gocho Lake Primary. Owinjo ni Lake oriw gi Got Rabuor, siju oriw gi Makongeni, oriw Modhuro. Mang'ama ok orisaf kucho ok nyalo yudo thuolo mabi mago kura ka. Wado ni jo ODM ka gitimo yiero giwuok ginyis jopiny ni kiny giro timo yiero maler, koso giro timo yiero mar mibadhi, koso giro timo yiero e yo mane. To polling station kaka an agocho Rang'wena, tiwacho ni Rang'wena Got Rabuor oriw, to maja chande mane ji gocho Rang'wena
ji ne ng'eny ma jomoko sa ng'ado to sani koro riwgi to pok onyiswa kaka idhi goye gi protocol midhi lu mondo mi jogo goch te to odhi chalo nade kaka idhi goye madayo manyalo yawo kukucho mabiro go ombulu ka dhi timo nang'o mondo chop kama igoyo ombulu gi seche ma giketo midhi goyo nomination. Penjo mara chalo kama, ang'o momiyo kaka Ndhiwa gi Karachuonyo ema party dwa time nomination ma kiny ok wamorgo nikech party noyieronwa wan pok wayiero to wan e weg ombulu. Koro wan warito yiero maduong' ma en dwe mar 8 tarik 9 ema wabiro nyiso party ng'ama nyocha wahero. Wan kaka Joma Bei tarik 8 dwe mar 9 wadhi yiero jatelo mwadwaro e debe, ok chunwa gi jatelo, wadagi. Ramogi Juang mano ikruok ne welo e kaunti ma Homa Bay ka bende aparo ni odiochieng' ma kawuono wantiere gi ripota marwa Ali Abich ma bende biro nyisowa kaka welo makamano mar duond bura mar ODM biro bedo katimore e kaunti ma Homa Bay. Kwadhi nyime ni aput matayo yiere duond bura mar UDA oyango ikruok magigeto motelo ne welo margi magichano odiochieng' ma kawuono. Magitimore e kinde ma jodak ma Nakuru ne onyiso ng'ur maggi kaluwore gi okang' mar duond bura no choro welo margi nyime. George Bati miyo waler mathoth. Kodong' mana thuolo matin to duond bura mar UDA timo welo margi. Gichiwo singo mar tayo welo makare. As the party leader, I will go out of my way to sensitize the membership of the United Democratic Alliance Party across the country in ensuring that our party conducts itself in a way that is peaceful and to avoid any manner of conflict. To kata kamano, ng'ur bende nitie. E boma ni ma Nairobi, duol ma ochung' ne yiero e duond bura mar UDA owacho ni gihikore mar welo ma uyanga e gwenge duto ma gin gi jochung' ma dhi laro lemo mopogore opogore. In total, you'll be conducting primaries in 981 electoral seats countrywide. We bought our own ballot boxes, 75,000 in number, and they are transparent. And we acquired them so that even in future you'll be using them. We have recruited 47 county returning officers, 200 constituency returning officers, and 21,000 presiding officers, and 52,000 clerks. Moko kuom jochung' madhi twerore laro tiko mar duond burano e kaunti ma Laikipia onyiso geno maduong' ma gin godo e welono ka giwacho ni kinde koro chopo ma motuo nyaka pogi manumu. Gikwayo piny owacho mondo ket arita moromo e kinde mar welono. Tuko na charity moja ya kuambia wananchi watoke. Wanakataa, wanasema ya kwamba nominations zinakuwaga na mashida mingi, wanasema kuna kuwaga na fujo, lakini tunataka kuambia muweze kujitokeza kwa sababu hakutakuwa na mambo baya, hakutakuwa na fujo. Najua pia serikali inafahamu na inajua kwamba kesho kutakuwa na huo uchaguzi wa chama cha UDA mchunjo, na ningewaomba tu kama kawaida vile wamekuwa wakiimarisha ulinzi, hata kesho waweze pia kuwatumia ulinzi, especially hizo baadhi ya sehemu ambazo zimekuwa na hiyo shida ya ukosefu wa usalama, ili wananchi wasipate hofu ya kujitokeza kwenda kufanya uchaguzi. Tufanye nomination ambayo iko haina vita kwa kila mtu, na wewe ukishindwa ukubali umeshindwa. Pia tuseme tungetaka amani katika Laikipia County. Sisi tunataka amani. Kata obedo ni geno nitie maduong' e kind jochung' mopogore opogore, jodak mag kaunti ma Nakuru ne obago ng'anyo ka gikwedo paro ma duond burano birogo mar choro nyime welo e kaunti ma Nakuru nyaka tarik 19 dwe mar Ang'wen ni. We are here as Gilgil people to protest and reject in total the recruitment process that happened in the party of UDA for the presiding officers and the polling clerks. I have been called personally by our Secretary General, Madam Veronica Maina, and she has assured us that all the presiding officers in Gili constituencies are going to be transferred to other constituencies. E kinde no e gwenge mamweya e kaunti ma Kirinyaga, jachung' ma duond burano ma oseikore dhi nyaka e debe kinde welo oter gi paro moro ma duond burano koro birogo mondo werne jachung' machielo ma gilerogo
bang' liekore ni nitie jachung' ma duond burano dwaro kendo ma osemiyo otiko manyalo odia. We have received with despair the information of a warrant of a direct nomination to one of our opponents by the UDA party. It is not only unfair but also unacceptable. For the party we once thought to be democratic, as it names sought to award the ticket to the highest bidder on the basis of who finances the party heavier and who is closer to the party mandarins in Kirinyaga County. Kata obedo ni nitiere ng'ur mosewuok kuom moko kuom jochung oganda moko ewi welo mar duond bura mar UDA, jatend duond burano ma bende en jalup jatend piny William Ruto owacho ni welo mar duond burano dhi timore maonge ng'ikruok moro amora. I want to ask each and every candidate, each and every aspirant to participate in the primaries tomorrow peacefully, to make sure that their supporters are peaceful. We have committed that the elections will be free, fair, and democratic. We have made all the necessary arrangements. We have dispatched all the ballot papers today. Kakoro telo mar duond bura mar UDA osingo ni welo dhi bedo makare. Oganda jo Kenya koro rito mar winjo jogo madhi fwadho bendera mar UDA kendo piem gi jochung' mag duond buche mamoko tarik 9 dwe mar 8 higani e kinde yiero maduong'. George Bati, Ramogi TV. Wangamano na ripota marwa George Bati. Parno doche makawuono welo mar duond bura mar UDA timore e kor gwenge mpogore pachoka. Ka bende duond bura mar UDA timo mana welo mar odiochieng' achiel kende. Wantiere kod reporters magwa mag Ramogi TV kuonde mopogore ma bende gigoyo touch. Wabro tudre kod reporter marwa Eric Owenga kawuok achiel e gwenge mag Bomet. Owenga kiwinja mane yo makare amusi ni misawa boma Meto chio nade. Tijalo bana nyiso wa ikruok mag welo mag UDA kaka dhi nyime okinyi makawuono. Kamano Sharon, aparo un maber ahinya e studio kanyo mana kike wacho no abiro na chiel kachiel koke county mabomet. Ngeni odiochieng' makawuono duond bura mar United Democratic Alliance mabende ong'ere kaka UDA bago chenro margi mar welo to mana mapiyo manyakoni en ni chenro no wen chakre e county ni sachiel e wang'e koro pod odong' gi moda kata 25 kama to ichake ayanga mano kalore kod apisa maduong' mochung' ne weche mag welo ni eri e county ma Bomet Ronald Mutai. Lakini maling'ling moyudo gima wasafwenyo gi sani kata mosayango en ni rocho koso bede e kar chung' od bura ma Bomet Central kalore kod yuarok moko matin ma ka jochung' moko ne wacho ni ok gimoro ahinya kod ikruok kendo gitemo wacho ni nyaka bed ni nitie kaka jochung' moko geto tiyo mako winjre kod thuolo ma kawuono ni eri ma ne ochuno obila mondo ochop achiel kuom kuonde lutombulu bo okeyo johera mag moko kuom josiasa ka koro mane gima osafwenyo gi sani ni kata kapok chenro ochakre to rocho koso bede king'eni Sharon kalore kod duond bura mar UDA e gwenge gi eki nyiso ni en otiko ma koponi ng'ato yudo to kwan atamalo 70 kata 80 ochiegni kod yudo telo chieng' yiero omuwuon. Koro en bro bedo takruok mapek ahinya kuom jogo malaro otiko mondo bi obedi e debe dwe mar 8. To gima nyakoni ni nyaka sani kalore kod apisas mochung' chenro ni ne gigo kata sanduge mag luto ombulu osekow kuonde luto ombulu mopogore ng'eni county ni eri wan kod kar chung' od bura 5 kata sub counties 5 kumoting'o Sotik, Chepalungu, Konain kod Bomet Central gi Bomet East kuma ibro bagi e chenro mar welo ni odiochieng' makawuono. To mana katin mapiyo weche mag arita kwe ng'eni chenro ni ok nyal dhi maonge apisas mag obila. Nayudo thuolo mar twak kod kamanda maduong' mar obila e county mar Bomet mano Mikae Esther Serunei mokona ni gisaikre kendo ging'eyo maber ahinya ni chenro ni nyaka miya richo makare kendo obro neno ni kar luto ombulu moro amora e county ni eri bo bedo kod ok mak tin ni polise 2 mabro bedo ka rito chenro ni. Kaka kamano Sharon pod odiochieng' nyaka ka ochakre mana kaka nakoni ni kalore kod apisa mochung' ne weche mag welo mag UDA e county ma Bomet mano
migosi Ronald Mutai chenro biro chakre ayanga saa 1. Koro sani wasatemo limo kuonde moko mag luto mbura ka dhano osechako donjo johera mag josiasa mopogore osechako donjo kaeri kendo mana kaka ing'eyo Ramogi TV bokelo weche gi kendo bo nyiso johera magwa kata joluo magwa ni kaka gigi timre kendo kaka yiero ni ibo bag county ma Bomet ka Sharon makmana kaka penjo machielo. Penjo ka bende apenjo ni bende duond buche mamoko wang'e ODM bende nitiere moko kuom counties ma bende na gichiwo otiko manyalodia. Akeni gwenge mag Bomet to chalo nade? UDA bende osechiwo ne ng'ata otiko manyalodia to kom mar governor ma Bomet nitiere kata mana oywayo ji adi e seche ma bende gidhi timo welo. Ng'eni county ma Bomet ka onge otiko mibiro chiwo nyalhodia keche ng'eni elemo mar governor wan kod ji ariyo mamanyo kom otiko mar UDA mar laro kom mar governor. Mano en governor masani Hilary Barchok kod mane en jatelo machielo en John Mosenik. Koro ilemo mar governor wan kod ji ariyo to duto te gibiro dhi chenro mar welo eri mondo giyud thuolo mar fwadho otiko mar UDA mar laro kom mar governor. Koro nyaka sani onge ng'ato mibiro miyo otiko. Jopiny duto te kata jogo duto malaro kombe malaro otiko gibiro dhi achiel kachiel kuom jopiny ma kawuono jopiny mabiro kod thuolo makende mar miyo gi thuolo mar yudo kata fadho bandera mar duond bura mar UDA motelo ne yiero mar tarik 9 dwe mar 8 Saron. Owenga biro medo tudre kodi kwa dhi nyime gi chenro mar Ruu Piny. Nyakwara mga juang manona reporter marwa Eric Owenga kaloso kodwa konyisowa ikruok mag welo mag duond bura mar UDA e gwenge mag Bomet. Gisanwa dhi achiel kachiel e county ma Nandi. Kama bende wadhi tudre koda reporter marwa mar TV mar Citizen Seth Olale ma bende ogoyo tach e gwenge mag Nandi. Seth Olale kijalo bana winja yo makare amusi ni misawa tinyalo bana nyiso wa ikruok makoni kod kocha mag welo mag duond bura mar UDA e county ma Nandi. Erokamano ayude maber wan ka Nandi County, Kapsabet town, and just behind me is the AC Tegat Primary School, which is among the 600 polling stations in Nandi County. We are in Gwen constituency, and where the UDA nomination is also set to kick off. They said yesterday that they will kick off between 6 a.m. and 7 a.m. and as early as 5 a.m. voters have been here. Members of the UDA party started their way very early in the morning in anticipation of being among the first people to actually have their way here at the AC Tegat Primary School, which is also the polling station. But right now I just want to engage with one of the very local residents here in Nandi County, Kapsabet town. To what's your name? Ninga Sylvester Koth. To Sylvester, are you a voter here? Yeah, Anjago Kurakai. Yeah. To Ngiswa Nichio Sadi, to what is your anticipation ahead of the UDA nomination? Achio sapar kachopokae to gimageno kawuono jidhigo kura yo moro manyangafu okama kaka wasebedo kwaneno kuonde mopogore opogore i Kenya ka weno gini dhi bedo mar adier kendo ng'ama oyombo emidhi mi gini geno mara. To watch campaigns ge security ineno nade? Campaign be okaneno kara security be aneno kaber onge nyaka sani pok waneno tulo moro amora. Kila jo Nandi ka gin jok man gi luor kendo gin jok mawinjo wach koro pok aneno tulo moro amora. To itarajia ni ibro chako go kura sadi? Mano e gima nyaka sani pod aongo ler nikech nyiso ni kwachopo ka gimo saa 12:30 ibro yawo gate ka ni nyaka sani kaka iniwinjo na mondo ka nyaka sani pok giyawo gate koro pod wakia gimoro amora madhi mbele. Sawa. Just one of the voters here and local residents in Nandi County. I'm going to engage as many locals as possible. Labda tu niweze I'm going to engage as many as possible. Just come over here. Hebu tueleze tu kwa majina, waitwa nani, umetoka wapi na matarajio yako ni gani hii leo? Kwa majina naitwa Andrew Ogechi. Mimi ni mkaaji wa Nandi County hapa Mgwen, na tumai siku ya leo
tunapoenda piga kura itakuwa ya amani na iweze kuwa transparent kwa kila mtu, ili kila mtu aweze kufurahia matokeo. Naam. Na uliweza kuamka saa ngapi ili kuweza kuja hapa? Nilifika hapa saa 11:15 nilikuwa hapa hivi, ingawa haiko imefunguliwa mpaka saa hii. Bado hizo ballot papers boxes hazijafika mpaka wakati huu. Ninatarajia kwamba mambo itaenda shwari, kila kitu itakuwa sawa. Naam, nafikiri mambo itakuwa shwari sababu naona hakuna tension yoyote, kila mtu ametulia tunapongoja hizi makaratasi ziweze kufika katika sehemu ya Tegat Primary School. Asante sana. Labda tu niweze kumzungumza naye labda sasa, mwanadada tu mmoja. Nimeweza kuona umefika hapa mapema. Je, waitwa nani na unatoka wapi? Naitwa Rose Chepkoech, mimi ni mkaaji wa Kapsabet. Wewe leo umekuja kupiga kura? Mimi nimekuja kupiga kura. Ulitoka saa ngapi ukafika hapa saa ngapi na unatarajia kwamba hii shughuli itaisha saa ngapi? Nimefika hapa 5 na nafikia hii shughuli tutamaliza mapema. Asante sana. Mzee, hebu tueleze jina lako, waitwa nani na unatoka wapi? Mimi naitwa Steven Mutai, mimi ni mkaaji wa Kapsabet na ni mpigaji kura wa Tegat Primary School. Tumekuja mapema tukitarajia tupige kura mapema, lakini imechelewa kwa sababu shule moja hawakupata ballot papers yao. Ndio agents wetu wamesema hawata release hiyo vitu mpaka hiyo vitu yote itoke. Yes. Na ukitueleza tu matayarisho yamekuaje tangu mwezi huu uanze? Mwezi huu wote tulifanya kampeni ya amani, hatuko na shida yoyote. Hii tu mambo ya ballot papers vile wali receive jana, tukaona tutaendelea na hiyo shughuli mpaka hiyo shule yote ipate, alafu tupige kura kwa amani. Otherwise kila kitu ni sawa, hatuna shida, tutaendelea tu. So unaona watu wamekuja kwa wingi, na nimeenda polling station nyingine watu wote wamefika mapema, lakini mpaka saa hii hatujaanza kupiga kura, na inafika saa yenye tulikuwa tumesema tutaanza saa 1. Na ni hayo tu, lakini tutapiga kura kwa amani. Tunatakia kila mtu mwenye ameomba kura apige kura yake aende nyumbani angoje results jioni. Asanteni. Sana. So just some of the views from the voters who've turned up here. Maybe I'll just get one more before I just give also an overview in regards to the various aspirants in all the positions under the UDA nominations today. Hebu tueleze tu kwa jina waitwa nani? Kwa majina naitwa Linus Kiprop na wania kiti ya MCA Kapsabet Ward. Hebu tueleze tu utapiga kura wapi? Mimi napigia hapa Tegat Township vile Tegat Primary vile umeiona hapa. Yeah. Na mlikuwa mmeambiwa kama aspirants, mlikuwa mmeambiwa kwamba vituo vya kupiga kura vitafunguliwa saa ngapi? Kama aspirants tulikuwa tumeambiwa vituo za kupiga kura itafunguliwa saa 1. Alafu inafungwa saa 11. Yeah. Na kufikia sasa kampeni imekuwa shwari, kumekuwa na usalama na utaratibu? Yeah, campaigns zimekuwa tumefanya kwa amani na hakukuwa na furukano, na tunaomba wananchi pia tuendelee na hiyo amani, tufanye kazi wote pamoja kwa sababu hii town ni yetu na hii Nandi County ni yetu na tutazidi kujenga wote pamoja. Yeah. Asante sana. Also just remember that the constituency nominations for Nandi Hills was postponed, and this is as a result of one of the aspirants actually passing away, and may his soul rest in peace, and sorry to the family and also his supporters. So the constituency, the Nandi Hills UDA nomination at the constituency level has been postponed to a later date, and this is because one of the aspirants passed away after a tragic accident in Nairobi County. But also just to give you a perspective in regards to the UDA nominations in Nandi County, we have a total of 6 constituencies under Nandi. We have Mosop, Chesume, Mgwen, where we are right now in Kapsabet town. Also, we have Nandi Hills, where we were yesterday at night and where we did our live link at Lesos Ward, which is part and parcel of Nandi Hills. We also have Aldai as well as Tinderet. We know so far the gubernatorial ticket for the UDA has attracted a total of 5 aspirants. Key among them is the sitting governor, the incumbent Stephen Sang, who will be
actually aiming to defend his seat now this time under the UDA party and not the Jubilee as it were in 2017. We also have Cleophas Lagat, who is also the former Nandi County Governor. He will also be competing against the likes of Alan Kosgei. Alan Kosgei is a lawyer as well as son to former Minister Henry Kosgei. We have Elijah Lagat, a former Chesumei MP. The last in that list is Antipas Tirop. He is a financial expert. And now the senatorial race has attracted 4 aspirants. We have the incumbent senator, who is Samson Cherargei, the senator for Nandi. We also have Alex Kosgei, who is the Mgwen MP, as well as the son also to former Minister Henry Kosgei. We have the likes of Vivian Cherono, who is just a local teacher in Nandi County, as well as Daniel Kogo. The women seat representative under the UDA nomination has attracted so far 6 aspirants. They include Cynthia Muge, Clara Chepkemei, Sarah Kosgei, Ruth Bungei, Leah Kuino, and as well as Stella Rito. Yesterday at night, I talked to the county coordinator of the UDA nomination in Nandi County, that is Chebet Kiberenge, and Chebet told me that so far preparations have been completed. The last ballot boxes were taken to Tinderet constituency, and this particular exercise was completed yesterday as far as preparations are concerned, and so is all systems go. As you heard from one of the officials, is that they're expecting the polling stations, which are over 600 in this particular county, to be opened by at least 7 a.m. And so we're just 12 minutes shy of that particular time, kickoff time, and we're just outside the AC Tega Primary School. And of course, we'll keep you up to speed as the UDA nominations kick off in this particular Nandi County, which is as well as a very stronghold in terms of the voting pattern and what is expected later on in the August 9th polls. According to residents here, the winners of these particular tickets today under the UDA might just as well been declared the winners of the August 9th election, because this is actually a UDA stronghold. Back to you in studio. Olale, erokamano ahinya. Wabiro medo tudre kodi kiwuok e kaunti ma Nandi mar mondo mi imiwa chal mar welo e kaunti ma Nandi. Nyakoromoga juang mano na reporter maro mar Citizen Seth Olale mabende owuok achiel kachiel e kaunti ma Nandi ka bende nyiso mana hikruok mag welo mag duond bura mar UDA mabende itimo odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya Seth. Nyakoromoga juang mana kaka nasesingoni odiochieng' makawuono bende welo mag ODM itero e kaunti ma Homa Bay. Wantiere gi reporter marwa Alia Beach mabende nitiere kaunti ma Homa Bay mar mondo mi onyiswa chal mag welo makamago. Alia Beach kinyalo muna winja e yor sime. Amosi ni misawa kaunti ma Homa Bay ochio nade, tinyalo muna nyisowa ikruok makoni kod kocha mar duond bura mar ODM kaluwore gi ikruok margi mar welo odiochieng' makawuono. Erokamano yaore kena yuri makare mana kaka wacho Homa Bay County kawuono duond bura mar ODM ne ochano welo mare e kombe mag MCA kom mar od bura ma Karachuonyo kod od bura ma Ndhiwa kaachiel kod kom mar women rep ma Homa Bay ka. Kata kamano sama wuoyo kod ni antiere ka gombolo kata polling center ma Shauri Yako ma jopiny pod ne gichwang' nikech nyaka sani gine gate mar skul kaendi kendo pok ging'eyo ler ni to chenro mag ombulu de chalo nade nikech odiochieng' manyoro ne jopiny penjore mathoth ni nyaka sani duond bura mar ODM ne pok oketo negi ler kata pok omiyo gi chenro makare mar dhi ng'iyo ni to gin kuonde mage monego bed ni jopiny dhi mar gombulu, nikech nyalo paro ni duond bura mar ODM ne osegolo list manyiso ni nitie kuonde mathoth kata centers mathoth mano riw mondo jopiny odhi goyo ombulu. Nyaka sani endi awuoth Homa Bay Primary School ma bende en center mane ODM oketo ni goyo kura, ayudo ka gate pod olor kuonde kendo onge chenro moro amora madhi mbele kata manyiso ni welo ombulu dhi go e center makamano. Gisani antiere Homa Bay Shauri Yako Primary School kendo jopiny nie gate kaendi ka gin kod ichwang' nikech nyaka sani
onge ranyisi moro amora manyiso ni duond bura mar ODM dhi dalgo Welo e polling center mar Shauri Yadro kaendi, kendo pod gipenjo ni to gin kit method ma kata gin kit chenro mage mano onego bed ni oseketi sani ma dhi miyo japiny mondo bende saa 12 gi nus mondo gichak chenro mar gombolo chenro ma kawuono ODM dhigo nyime kaunti ma Homa Bay ka mar bago Welo mage. Bende jopiny penjore ni to nosenego bed ni nyisogi ni to gin kit chenro mag nikech kuonde mamoko ne waneno kitiyo kod yor lony manyasani e gombolo mar walo jochung' mopogore opogore e kombe mag siasa, to nyaka sani pok onyisgi ni to gin method mage ma party dhi tiyogo chenro mag Welo ma kawuono chano Homa Bay ka, kod bende neno ni chenro mag jogo eko ma dhi chung'ne Welo mar ODM e kaunti Homa Bay kandi bende jopiny pok ong'eyo ni to gin joma chalo nade, pok ochiwnegi ler. Koro bagni pod nitie mathoth ka, kendo pod adhi nyime gi luorruok e polling centers mopogore opogore Homa Bay ka mondo wang'e ni to bende chal ma neno Shauri Yadro kani bende nitie kuonde mamoko mane ODM okelo ni jopiny onego bed ni dhi mar gombolo Welo ma kawuono. Bende wabiro wuotho nyaka kar chung'o bura ma Ndhiwa kaachiel kod kar chung'o bura ma Karachuonyo ma gin e kuonde chung'o ute buche ariyo kaunti ma Homa Bay ka ma ODM dhi time Welo, kiweyo kuonde chung'o ute buche mamoko 6 ma nyaka sani pok wang'eyo ler ni to bende nitie otiko manyalo odie ma ODM osechiwo e kuonde chung'o ute buche 6 ma kawuono ok dhi time Welo go eko. Bende nyalo paro ni kom mar gavana ma Homa Bay ka ok dhi time Welo nikech nyocha duond bura mar ODM dhi osechiwo otiko manyalo odia ne jachung' Welo mine kaunti ma Homa Bay ka Gladys Wanga mondo odhi olar kom gavana ma Homa Bay yiero mabiro, kaachiel kod kom mar Senate bende ok dhi time Welo odiochieng' ma kawuono. En mani pok wayudo ler malong'o ni to nitiere jachung' moro amora ma ODM osemiyo otiko manyalo ode ma koro miyo kom mar Senate bende ok dhi time Welo e odiochieng' ma kawuono niendi. En gima pod wadhi nyime gi luwo mondo wane ni to bende japiny ma sani koro osewuok oko mar dhi e debe mar gombolo e Welo ma sani koro ODM dhigo nyime niendi, ikruok mane moseketi maneno ni chenro mag gombolo ok obedo kod ng'ikruok moro amora kaka jopiny osebedo ka dwaro mondo kelgi e debe gin giwegi ema giyier jochung' ma gidwaro. Ali Abich, wawinjo yo makare, kata kamano kapok aweyi mar mondo mi idhi lu chenro makamano. Mana kaka iwacho ni nitiere chochni makoni kod kocha, kaluwore kod moko kuom polling stations ma bende oriw ma bende jopiny nokonyisi. Chal nade? Polling stations kata mana kuma intiere bende oseyaw gi sani koso oyo? Erokamano, mama ka oseyaw kendo aneno ka gate mar Shauri Yako Primary School ni nono kendo ng'ato ang'ata nyalo donje. En mane jopiny nigi gate oko nikech giwacho ni gisedonjo kanyo saa 12 gi nus okinyi nikech nowach ni chenro mar gombolo onego bed ni chakore saa 12 gokinyi, kendo ne giluwore gi chikno ma sani ne obedo ka gisemolo kaka rombgi mondo gidhi nyime kod chenro mar gombolo. Masani onge ranyisi moro amora e classroom kata e compound mar skul ka manyiso ni chenro mar gombolo dhi nyime. Mano momiyo koro giwuok oko e skul ka gigo tach e gate mar skul kandi ka girito ni to bende nitie official moro amora mar ODM mabiro chiwo negi ler ewi kaka onego bed ni chenro mag gombolo dhi nyime. Poro gin gate ka kendo poro biro wuotho kata skunde mamoko, centers mamoko mane ODM oketo nego kora mondo wang'e ni to gin chenro mage manitie mabiro miyo jopiny thuolo bedo gi ratiro mare mar dhi e debe kendo go kura ne jachung' magombo ni obi oting' bandera mar ODM e kombe mopogore ma ODM dhi timo Welo ka kochopo e Welo maduong' e yiero maduong' mibage Kenya kaendi e tarik 9 dwe mar 8 higa ni Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich, wabiro medo tudre kodi kwa dhi nyime gi chenro makama. Nyaka Ramogi jwang' mano na ripota marwa Ali Abich ma bende ogoyo tach e kaunti ma Homa Bay par ni duond bura mar ODM odiochieng' ma kawuono gitero Welo mag-gi e kaunti ma Homa Bay. Ripota marwa Ali Abich biro bedo ka nyisowa ikruok makoni kod kocha, kata biro bedo konyisowa bende kaka ikruok mar ka yudi mar duond bura mar ODM, kaka Welo mag-gi biro bedo ka dhi nyime e kaunti ma Homa Bay. Mano kwa dhi nyime kod chenro mar Ruu Piny. Nyaka Ramogi jwang' kata kamano thuolo pod nitiere, chenro pod iye lach. Bang' ma adwa kawo yo matin, bang'e nyawadwa Joyce Oduor dhi biro kod nonro mar gazeti. Wasomo kuom ote achiel kata ariyo moko ma bende osedonje mbui mar Facebook. Bende aparo ni wantiere live. Afel Kosude wacho ni yawre uru nyikwa Ramogi jwang' awinjo maber kabisa. David Ouma, Ramogi TV live. An awuok Ugunja. Waweru iwacho ni intiere Naivasha Eastream live. Nyaka Ramogi jwang' moro bende ntiere miluongo ni Oyando Wycliffe. Iwacho ni good morning asemol chon kawuok e gweng' mag Kisii. Maka Jumu Junior imbe ndaneni iwacho ni intiere Kirindo Kasgunga.
e kaunti ma Homa Bay. Med chwalo ote magi, meg nyiso wa pachi kintiere kaunti ma Homa Bay. Bende nyiso kaka ikruok makoni kod kocha ponono ni inja kanyo mar ODM. Bende nyiso kaka ikruok makoni kod kocha dhi nyime e polling stations magi. Lens mago mag SMS oyaw nono, Facebook bende wantiere live. Ioronwa ote kanyakla koda penjo mabende intiere godo. Koka manya kora mga juangi kanyo wakoyo matin bange, nyadendi Joyce Oduor biro kanyo kod nonro mar gazet. Kikidhi maboro. Nikech medo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, gi jogoro moko be kanyalo kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini, talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai, chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi, kitayo kod an Sharon Ong'ao. En chenro machakore gi kodira. Chenro makelo ni thumbe luo mamit mogundho. Itivyo chopo. Wan gi budho mar tipo kachiel kod twak gi jothumbe mihero. Kitayogi gi Aboy Handsome Mandawe, Ninja the Entertainer. Wacho ni ma show mar usiku sana. Kod DJ Kolo, Kol Instrumental. Wan gi Winnie Adhiambo. Ero, onyisa ni mos na Aboy Handsome kan. Ticha Beach katicha Beach, sang'wen e wang'e, e wang' jowi mari mihero mar Ramogi. Kete manaka. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wangni wakelo ni